to ngima ma suda suda. Wakalo loka wadhi e okang' moro machielo ka bende sani Kaluo chapni podi omako Kaluo kaluo koda weche mag siasa ma osebedo ka nitiere. Odiochieng' manyoro mane en jalup jatend jotich e bad piny owacho Eliud Owalo nogwe tawo odiochieng'ono ma bende ne olando ayanga ni en bende oneno ka en rwath ma osebedo ka kuombo kendo romo chuth ber mar laro kom mar tend piny Kenya e yiero ma biro. Ma timore ka mbaka moro bende osebedo ka gore e gwenge mag Kaluo ni diere wene mana ODM kende mar chungo jogene. Magi te dhi chopo piny Luo kama chalo nade? Yande bende jatend piny Kenya William Ruto orado kod tend assembly ma Siaya ka bende gavana ma Siaya kuom thuolo ma okadho chien osebedo ka neno ka ng'ama ok oyie kod winjruok mar broad base ni kaluwore koda kaka osebedo koloso. Loso mare mogik kane oloso e iko mar Cyrus Jirongo, weche mane owacho chal ka gima gin weche ma sani koro okete rameny makende ni to owuotho nade. Gavana, magi weche manitie nikech wach ka nitiere nyaka goye mbaka. Ok adwa wacho weche mathoth ahinya kuom jatend migao Owalo. To adwa wache kama. Achiel en gima Jay owacho cha, pod duokowa makacha, ma koro ok adwa luonge kaka en. En ratiro mar Owalo kaka ja Kenya moro amora en gi qualification mondo gi gik madwarore manyalo miyo miyo obed jatend piny kaka ja Kenya katiba oyiene. Omiyo kata mana in katiba oyieni inyalo mana chung' tilando en ratiro mari mokwongo. Mar ariyo nikech jopiny to wan ka ilo jopiny biro ng'iyo ni to migosi Owalo ni en ng'ama en ng'at machalo nade ma samoro ok wanyal donjie kuom sani te kochakore gi 2013 kama ne otaye campaign mar jakom Raila Odinga ma bende ne othalo pi kaeto bang'e ochako oduogo ochung' gi Mudavadi kamano nyaka kama nogike. Kama wang'iye godo koro kuom sani en ni to thuolo mane en waziri notimo ang'o? Owalo nyocha ne waziri ka e sama nye wanie jofwambo to jo Kenya bende ne nitie e sirkand William Ruto kuom higni adi? Kuom higni ariyo. Ang'o ma nyo otimo ma samoro kopenje sani e higni ariyo go anyalo kata mana penji Ken bende ni ka e ni to e higni ariyo gi nyicha ne en jatelo mochung' ne weche mag tudruok weche mag ICT. Ang'o minyalo penje ni ne otimo kaluo? Mae bende mi wabiro penjo godo jotelo mamoko ma bende gin mawaziri kuom sechegi ni ka 2027 ochopo to kopogore gi suit maber mong'ith manyocha nowalo rwako ma samoro Wanda irwako to ma samoro bende Mbadi irwako kuom sani kipenjo ng'ato ahero kacha nikech ang'o mane ochako gocha ne weche mag ginene Wi-Fi. Mag wifi be gintie joahero winjowa ging'eyo kata gintie. Sani kipenjori e program manyicha ne jatend piny William Ruto king'iyo ok ang'e ni bende nitie kata mana redio moro mar kaluo kata studio moro manyo onyayo mak mana ni mano ratiro mare to kiduogo korka siasa kiweyo gi gima nyo otimo to an aparo ni nyo ochako wuoth gi tiende korka cham. Gima miyo awach ni ochako gi tiende korka cham nikech kaka ng'at mane pango ne Raila Odinga nikech mae momiyo kanya aneno koloso nyoro to ne agombo jakom Raila Odinga. Victor, tang'e ni owinjowa. Siasa kidhi lando chung' mari to ok iland alanda e kanisa kende. Ok iyier ayiera kanisa mane mar kwaru kende. Je, ibiro nyisi ni nitie kaka iloso gino gi unji. Onego bedi ni sama Siasa en kipindi. Eh, siasa en kipindi. Nagombo neno ni kodhi lando gini to ok ochung' mana e law e e paw kanisa kende kaka ng'ato nja wacho ni jatelo moro wuotho kende ka thuol. Thuol onge goke to onge nyawadgi. Ni wuotho kende. Gima nyowalo timo dinya bed en. To ka koro gik nikech kuma ogole Simon modwa ringo godo go to kadwa wacho gi ng'ama ochunge gi kama ochung'e mana akia. Ka dopo nochung' kende kaka ochung' no to oseng'eyo ni ywaruok moko nitiere ka ODM ka. To noloso sinema ma chieng' cha iloso odiochieng' ma jok modefect oa ka KANU obiro nie bathi ka. Jo ODM maywak Jo ODM maywak ma samoro neno ka ok dhi miyo otiko mi winja wacho ka be nie bathi ka. Wang'adi Fred. Ing'e ni chiwo consultancy Awe to gino wacharge ga. Chako higa in in gi pesa. Ing'e ni in gi pesa idwa chiwo consultancy. Ok wabiro Nairobi ka kwano gorofa. Mano gima wacharge ga Bas, kwa miyo aseweyo. ji advice aina. In koro idwa chiwe nono. kuonde mayot ahinya mar wacho wach nikech iyudo chokruok ma ni kacha manono Manono. mok igonyogi. Ome en mana achiel kuomgi. En mana achiel kuomgi. Koro gimomiyo chako gi tiende korka cham nyo oselande ma weth weth to osemana rumo kamano e mbui. Raila ne bago gicha jal ma ji penjore ni to be Raila dhi chung' kendo pod oling' aling'a. Raila dhi chung' kendo To wuoro. kaeto iwinjo ni major announcement coming on Tuesday. Jakom otwe piny ma ji okia gima odhi lando. Ji te rito. Ji okawo off mani en atuo atuo to ji be ngima gi. Ijatelo manade milando resignation mari E gweng'u. through a newspaper, through a nini. Tweet. Gika Facebook. isomo kobagi mapek ma kowuok to chieng' nisepango jofwambo ma en e breaking news. Owalo resigns Ma ondiko from saa ang'wen government. otieno. Indiko Ka gini ji saa ang'wen osenindo. otieno ka ji osenindo ni resign tiloso page moro matin kama gicha king'iyo resignation kata mana jotelo mapek mag Amerika indiko gino ma wegi mbi tindike ma ji penjo ni what next to kiweye kamacha kitime maweth weth kamacha to samoro ji paro mana ni nitiere ng'at motimo ang'o manie toki nikech yeye owacho ni kik agol gigo te samoro obiro manya mondo eka omiya gimoro matin koro chieng' machielo ko odhi pango launching mare to anyalo nyise kaka itimo launching nikech ipenjori ni kamae ng'at mane pango kaka jakom ne timo gik moko Erokamano. to gini mare ni ne tame pango nade siasa itimo gi mbi siasa itimo go ledhi Minyadhi. Kaeto nitie kad moro mipanda panda ang'o minya idwa nyiedhori ne 2 years ka yiero podi tidhi itimo gini milande mana e laro mar kanisa kendo idhi ilando gini e gweng'u gik mang'eny king'iyo tilando ga Nairobi ka nikech idwaro kom State House. idwaro state house manyo pwani ka bi kaw ikelo ka ineno kaka nyo osiepa awiti bolo manyo wagogo mbaka Mombasa Jobo jobo. Jobo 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 koriembo dhi chungo ji. Chung gavana. Ochung gavana to dhi chung koro isedhi imanyo jomeru moko bi kelo kisise moko mabe ok dwar Matiang'i bi kelo toke Ikelo, kae kaeto jogi kuong paki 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 Iluongo Ipaki kata onge iluongo ji e Kenya mangima Iluongo mateni ji- mapungo mateni. tiendi. Ma running mate bende iko to jogi paki paki ipaki ma kata kichulo kata joma ok dwar ichulo achula ji to paki kaeto kokipedho ni mesa kokiwuok ka jatelo nodiochieng' ma kawuono kaka ne Raila wache na submit ang'owa My resignation. my resignation kaeto akwayo tich ayanga kaka nineno kiparo 207 ka Raila Yes. ne lando candidate mare Yes. Kasarani piny ne lich Ikuot nyaka Martin Luther King gi. Ikuot jok madongo dongo, ikuot jok madongo dongo to William oringe ei muma kae makata verse mamoko gine to osemany amanya ineno verses gi West kae Muthoni tibago Agosho. godo ji ei Muthoni Agosho kata ineno gi dho Waluya kata osebago gini tidhi pango gicha kae tiweyo kiyiengo piny to manyo jatend migawo machon owalo cha ok ibuog nyaka jofwambo nitie jok moko ma be nigi information moseng'eyo ni dhi timo gimoro to gino biro Erokamano. nochako gi tiende.